Skunde medo keto riekni e chwalo nyime lai mar somo mar CBC e skunde gi ka koro gimiyo jopuonjre thuolo mar yudo lony e tije mag lwedo kod somo jopuonjre riekni ma geto konyogi e ngimagi mabiro bang' tieko sombgi. Kaka Liabich lero, somo mar CBC osebedo gi midhiero ne thoth skunde, kama moko to ramo ni nyaka gimany yore mamoko mag chope kare. Owinje siganane. Kokale bang' migawo mar somo kete tim lai mar somo mar competency based curriculum CBC, skunde osebedo ka tiyo gi lai manyien mar somo no e neno ni jopuonjre yudo lony kod riekni mopogore manyalo konyogi e ngimagi bang' ka gisetieko chenro mag somo. Thoth skunde ni kod chenro mag keto ne jopuonjre mag somo lony kod tije lwedo mopogore kendo miyo jopuonjre bedo kod lony matut ma opogore gi rieko ma giyudo e buk. E skund ji giwegi malasale boma ma Homabay, jopuonjre matimo home science ni kod thuolo mar somo kendo tedo chiemo mopogore kendo mamiyo mijing'o jopuonjre mane kod dwaro mar donjo sekta mar magawa kod rwako welo tok ka gisetieko sombgi. This help us to learn how to cook. In future we can know how to cook, and if we want to be a chef we can be when we have already started learning earlier. When I grow up I can cook, I can be a chef, I can cook for my kids nice food. It's helping me so that I can know how to cook. When I grow up, I can cook for myself. And right now we are just doing the practicals of what we learn in class. So we can help our parents cook food at home by doing this, and it makes our parents very happy. Ka indi jopuonjre gi yudo thuolo moro ka moro mar somo kendo ng'eyo kaka itedo kit chiemo mopogore. Ka tend skunde ne wacho ni en achiel kuom chenro mag CBC mag timo mar neno ni jopuonjre manyalo bedo kod talanta mar tedo ochako kapod gitindo e kinde mag gin e skul. This is part of home science, so it's only that now in class they do the theory part of it, but this is now the practical part of it. Then you find that this is helpful to them in that they are able to absorb more. So they get more knowledge from this, and also they put their creativity and everything into practice. Also want to grow talents because food is something that everybody has to eat. And in this industry, if they can grow their talents, in future they may end up becoming great chefs, or they may work in the industry related to hospitality. Jopuonjre gi kitiyogo gin mago ma bende oketho alwora kendo mamiyo gi thuolo mar ng'iyo ber mar rito alwora. Jogo ma osebedo ka jiwo tedo kod gigo moketho alwora e kaunti ni wacho ni dwaro margi en neno ni jopuonjre e skunde mopogore obedo kod ng'eyo ber mar rito alwora. Be skunde wachako puonjo nyithindo wa matindo kaka gin be ginyalo somo tedo gi gik tedo maler maonge iro mondo gichak ng'eyo kapod gitindo ni tedo kena yien gi maka. Nitie yore mag tedo manyien manyasani makonyo ngimagi kendo nyisogi kaka ginyalo tedo, kata ka gidok dala ginyalo nyiso jonyuol ginyalo nyiso nyithindo moko be gik magipuonjre gi yore magipuonjre godo tedo e yo maler manyasani. We are currently at LaSalle, Homabay, and we came to replace the use of firewood and charcoal that was currently being used by the school to now utilizing a 100-liter institutional electric pressure cooker, which is the first of its kind and made in Kenya. Liabich, Ramogi TV, Homabay.